Oganda nyabedo ni wacho ni gigi lal kaluwore gi keny mopogore opogore, dhok donjo ka dhok oriw, chuno ni koro ero nyaka wach mana dhok achiel, to dhok achiel ni nyabedo mano Kiswahili kata Kisungu kama gintiere kar kacha. Mano bende nyalo miyo kata dhok ma bende wacho ni kanyo achiel kuom yore mar rito kido kachiel koda ka timbewa kaka oganda bende nyalo lal, nikech janeno ni winjo kanyo ka wacho ni kanyalo miyo oganda moko bende wito kido kod timbewa kar kwan cha to koro aweya bathe, nikech kwan to kata ka gibi 10 gibi 5 kata ka idhi e dhot machielo pod gin mana tie kendo pod gintiere mana kaka nitiere adieri e wachno. Nikech ka inyuomo nyako mok nyar luo to nitiere kaka dhok lal, to ka en nyako malong'o to obiro temo matek mondo ong'e dholuo komondi. Ber ma mano kelo en ni ikawo oganda moro ikele iye ka imiyo bedo jaluo, wamedore nikech osomo dhowa, osomo kitwa, koro nyaluo. To tabu ma mano kelo en ni nyithindo biro temo, thothgi biro bedo ni ok ginyal wacho dholuo maler. Koro adieri nyuomo ogendni mamoko nitiere kaka olalo kido. To yiero bedo kuom jok monyuomore. Unyalo nyuomoru tu winjoru ni wan odwa ka wabiro mana wacho dholuo ka nyar kumoro maborno isepuonjo dholuo maber mong'eyo. Koro wach mana dholuo nikech kidok e gweng' to gwengwa mag dholuo bende dholuo ema dhi nyime. Koro omiyo anya wacho ni en yiero mar jogo modonjo e keny lano. Inyalo yiero mar lalo dhou gi timbeu, kata inyalo yiero mar puonjo jago mikelo e keny dhou gi timbeu. To kipuonje mano to ok udhi lal. Kanyo nyiso ni lal mag kido